koro miyo chandruok ni ten chandruok matimore e pinywa mar Kenya ka. But adwaro mondo akwa ni ng'at moro adwaro mondo awachi ni ng'at moro nowacho ni before you remove a slum from somebody nyaka kapok igolo ng'at slum igolo slum kuome, nikech kata igolo slum to itere kama ber to gigolo slum kuome to pod en mana slum odhi mana loko kanyo bedo slum. Omiyo kwayona kaka achiel kuom jodolo ma Kenya ka en ni mondo mi sirikal mar Kenya one ni jok ma gigolo kuonde ma chiegni gi aoche gi obedo allocated kuonde ma ginyalo dak maber, mondo mi kik watim gini in an inhuman way makamoro miyo nying piny dhi marach ni piny Kenya riembore gi joge muko ute ji kaka waneno gino. It is not a good thing, but golo gi kuonde go to is a very noble idea and gimonego bed ni tim. Mane position na Cleophas. Then number day, he penj about mondo milemo ni obeda set aside as a holiday. Cleophas adwaro mondo wachi ni lamo Nyasaye en seche duto. Omiyo kata ka ng'ato koyudo thuolo kaka sani ok ayudo thuolo mondo abed safari park nikech an Kisumu, to alamo Nyasaye kendo un ma ung'eyo ni walamo Nyasaye uluongowa mondo wariwre kod joma lamo Nyasaye kawuono ne pinyni. Omiyo adwaro mondo akwa ni jomoko yudo thuolo mondo bed safari park, because safari park is only a small place. Gin bende gichokre kuonde ma gin tiere mondo gilam Nyasaye. Kaka nyicho wach pidho yien, mondo gin bende kamoro gibed kamoro ofise okaw dakika 10 mondo lam Nyasaye. Ng'at manitiere ode okaw dakika 10 mondo lam Nyasaye. Bishop ema kamoro koyudo thuolo bende mondo dhi safari park. Let them pray wherever they are, because God is hearing us. Nyasaye winjowa kamoro amora ma wantiere. Kisomo barua mane Daniel ondiko, Daniel sura 9 kare 4, nyisowa gik monego ng'is Nyasaye. Waywagre ne Nyasaye ni waseketho as a nation. Mondo Nyasaye lead our president, mondo our president will lead this nation to the right direction. Mondo wabed go chumi maber, mondo wabed gi GDP bende maber, mondo piny odongi. That is when we will be proud of our country. An mane pacha owadwa Cleophas. To jadolo ka irango kwe ma adieri ni en mane? Kwe ma piny Kenya lamo ni en kwe mantiere sectors mage, nikech Kenya odiochieng' ma koni lamo ni gik mopogore opogore. Nitie alam mar geno ma ichiwo mondo piny Kenya obed kod geno ni gik moko biro bedo e yo makare e kinde mabiro. To sani pek mar ngima pod ntiere karka lemo ma itimo odiochieng' ma kawuono kata lamo bagi Safari Park bod Nairobi ka en alam ne kwe bende obede e piny Kenya. Alam ne kwe ni onego bed ni chwale yo machal nade ne jok mage, jotelo, jopiny kaachiel koda ka jogo ma bende rito piny Kenya ka wuok kuom lwet wasigu ma wuok e pinje mopogore opogore kata e gwenge mamoko kata mantiere e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono wabiro sama jo obila ma pacho kae igeno ni dhi wuok ka dhi tero kwe e pinyno mano mar Haiti, to pod wantiere kod jonjore ma monjo jowa e nyandwat mar Hoho mar Okak kata nyandwat mar piny Kenya. Adieri kwe kata kwe mar adieri ni ten mane korka in kaka jadolo? Mokwongo Cleophas, adwaro mondo achak gi mogik. Adwaro mondo achak gi mogik wach mar Haiti. Adwaro mondo awache Cleophas ni en wich kuot maduong' ahinya ne piny mondo mi iwuogi iweka odi wang' to mondo idhi mondo iginene ikwe iginene iol pi e ot ma koka rangache mawang'. Omiyo wachwa mar jolwenjwa madhi Haiti, ang'eyo ni abede gi pogruok kod osiepe ga manitiere Kenya ka kata mani oko. An awuon kaka Agwins ok an for mondo wuok mondo ji odhi Haiti, because apenjo gimomiyo Amerika ma en a super power ok nyal kelo kwe Haiti tiluongo a developing county ema mondo kaw polise gi. And wang'eyo kaka polise wachalo. And awacho ni ok en tich maber. And actually mine chung mara masebedo kawacho ni it's a wrong decision mane the government to make mondo ne giyie mondo ne gikaw thuolo mondo gidhi Haiti. But en lamowa ni mad Nyasaye dhi ti kod teko mare mondo mi protect our sons and our daughters miyoro dhi Haiti, mondo mi giwuoga Haiti ka onge makamoro wayuda casualty marach kata chiel, mondo mi ng'iya sa yuduong. But awacho ni polise wa tok dhi timo any work in Haiti makamoro nyalo bedo ma meaningful.
because nyo aneno nyoro kaka missionaries nyi nego nyoro Haiti kako ka jadung ker Ruto oteko wach kode ker Biden omiyo issue mara Haiti to en a decision ma ker no make kaka our president manitiere kod powers mo besto upon him, but no can a right decision. Omiyo pod walamo Nyasaye ni koro ose kadhe, but walamo Nyasaye ne nyithindwa modhi Haiti mondo Nyasaye odhi protect gi, because waseneno even in the Bible nitiere seche mang'eny ma God can confuse everybody in Haiti to waneno ka jothurwa wuotho nyithindwa wuotho maber kendo kwe moro biro Haiti ma ok kata ni wane mwakelo en kwe ma Nyasaye mokelo, but it was not a very right decision, it was not the right time mondo ne jowo dhi Haiti. Now adwaro mondo awachi ni kawa wacho ni wadwaro lemo ne geno. Cleophas, let us not actually put our heads on the soil. Kawa wiwawil gi gik mosetimore. Wan gi geno. Cleophas, kane wan kodi last at that station 1 year ago, piny nok chal kaka piny chalo ni. We were hearing our leaders complaining every time ne giyudo empty coffers. Okay. Kata kadipo ni ne ok giyudo kata ne giyudo. They are not complaining anymore today. And therefore we must thank God. Nyaka wagone Nyasaye erokamano ni wan gi geno ni piny ni dhi bedo maber moloyo kaka osebet. And bedo ne maber moloyo kaka osebet does not mean ni joma notelo achien no kotimo maber. They also did their part. Omiyo ker Ruto bende nigi paro mondo mi okaw piny ni mondo kete the next level. And mai momiyo kwawa kaka jodolo mondo kinde ka kinde waket piny ni e lwet Nyasaye. Kata kwa neno ka nitiere chandruok chochni matin, to wang'eyo ni chochni gi timore for a better. In ing'eyo ka negero Thika Road, to ne joma negero Thika Road ne wacho ni gi timo mos ne chandruok ma gikelo nwa e ndara no, to en chandruok mabiro miyo waber mbele. Omiyo kata gik mokadhe sani gi adwaro mondo anyis jopiny Kenya ni pod wan gi geno, and that is why kwa wacho ni walamo ne geno, to adira walamo ne geno ni this country is going to be a good country. Cleophas, let me tell you, and against your Kenya bit, Ker is in his first term, and Ker is looking for re-election in the next election. And ngamadwaro re-election and next election cannot make such radical decisions. Ka oken gigeno gi piny. Omiyo Ker ni kod paro maber e piny ni mondo mi piny uchop kamoro. Kata ka dipo ni nitie gik mane richo chien, to sani kwa ng'iyo paro ma Ker nitiere go, nikech Ker is trying to be a uniting figure mar this country. Even he has changed his way of addressing the nation. He's addressing the nation kaka president mar piny ni. Anomiyo adwaro mondo anyis jopiny ni wan bedo wabed gi geno moneno ka jatendwa nitiere go e sechegi. Now, when we talk of praying for peace, sometimes I ask our people, apenjo gaji, ere ng'ama ok dwar peace e ode, ng'ama ok dwar kwe? Ng'ata dwaro kwe. Dhako dwaro kwe ode, nyathi dwaro kwe dalagi, dichuo dwaro kwe ode. Joma tiyo dwaro twe kuonde ma gitiye, e skunde dwaro kwe. Omiyo kowacho ni wadwaro mondo walam ne kwe, to kik mondo wawache ni walamo ni kwe to kwe no wadagi kelo. Walamo mondo Nyasaye okel kwe piny. Omiyo an adwaro mondo awachi ni Nyasachwa manyalo gik moko duto mondo konyo. Iwachonwa ni wan kod chandruok machalo kaka gik machalo kaka Al-Shabaab, whatever gik mane nitiere go. Well, adwaro mondo awach kawuono ni nyoro nyachiko ita kawinjo ka Minister for Defense Aden Duale nyoloso. They have confidence ni borders wa is well protected. And that confidence em wadwaro from our leaders mondo mi kik jopiny dag ka gin kod luoro. Omiyo ka jotendwa osewachonwa ni wan kod chir, wabed gi geno, walam ne kwe. To gima koro nyaka watim, wan bende nyaka wachak water this request ne our subjects mondo mi gin bende gibed gi geno mawachoni. Erokamano ahinya mano Bishop Arugeng Sioto nyakora moge jwang' paro medo biro ma opogore ka wakoni kawuono ni to ilamo ne ang'o ka piny Kenya riwre kod oganda mamoko e lam ne piny Kenya kata jo Kenya mathoth mawuok e konde mopogore imedo mana konwa kar kani to ilamo ne chenro machal nade. Ng'e nitie pichni monego bed ni waneno kawuoka e kar jot mar jatend piny Kenya ma bende wamedo luwo ka achiel
mondo abeda ne kod ng'eyo ni gin to gin gik mage mabende mienjo kendo biro no achiel kachiel. Mano kwarango tipo mabende biro kawuok e kar jot ma jatend piny Kenya, kendo iwacho ni manogo e gigo ma kata ka jot ma jatend piny Kenya mano gintiere achiel kachiel ka gintiere e od mano karomo mar Safari Park, kama gibedo kanyo koda twak koda jopiny mopogore opogore ta ahinya e lam ne piny Kenya. Iwacho ni chenro ma kamano osechako kendo waneno kata kodhi nyime ka oganda mathoth konoa kar kae kokalo e mbui mago mag Ramogi TV ni kanyo to giyudo e yo machalnade, kendo alam magi maduong' gin mag odiochieng'ni ma kawuono ka piny Kenya bago alam ni ne oganda duto e piny Kenya. Alam osechako nyaka Ramogi jwang' alam mitayo e kidienje mopogore opogore. Ne waseyudo ler kanyo kinyi ma kawuono ka gibedo kanyo ka gibedo ka itayogi. Afel Kosuda wacho kar kani kata piny kaka piny tekni ineno mana ni ineno mana geno mano penjo moro kanyo ne jadolo Bishop Argweng Sioto. Ineno mana geno kaka japiny kaka piny medo ridore ma gimoro amora bedo tax, pod in kod chirni Ruto ema nyalo loso piny. Owacho kanyo ni entiere kar kanyo, owacho jadolo we kumo jopiny, wang' jopiny ni ker ni kod paro maber to koto das to dagi luwo gik moko bende kalo okala kala kaka ohero. Owacho ni ayie kod twak mokinyi ma kawuono to jadolo bende nitiere kar ka kodwa e chenro. Erokamano ahinya kuom ote mari, ang'e ang' wayori achiel kachiel kapod wadhi nyime kod twak ma bende wan go kar ka. Iyudo lene nyaka Ramogi jwang' achiel kachiel kokalo e mbui magwa mag Ramogi TV, mano e mbui mara Facebook yudo Ramogi TV, wantiere live kanyo Ramogi TV Kenya, YouTube bende wantie kanyo achiel kachiel. Lea Wito Mil wacho ni oyawre ahinya, wantie ka kendo lemo ne piny Kenya. Nyargi Kevo wacho ni oyawre kendo wantie kar ka. Wuoro Dhiambo Nyakwara Diego wacho ni oyawre kendo wantie ka e yo makare. Mam Melanie wacho ni oyawre timru piny kendo wantiere kod ukawa